Jotend din e bwo mabul mar Pentecostal Voices of Kenya dwaro mondo duol matayo yiero IEBC, tend obila kaachiel kod duol mariwo oganda NCIC okaw okang' mager ma chik ne jogo moyud gi ketho mar nyayo tulo e kinde yiero ma adundo manyo bag e kuonde chung' od bura mopogore opogore e pacho ka. Effie Nyakidi miyowa ler. Tulo manyo nenore e kinde yiero ma adundo manyo bagi e kuonde chung' od bura kaka Malava, Kasipul kod Mbeere North pod en gino mamedo nyuolo paro. E kar chung' od bura ma Malava, jalar kom jaod bura ma kanyo Seth Panyako noketh moko kuom nyamburko meke ka machielo mar Eugene Wamalwa nowang'. E kar chung' od bura ma Kasipul, jaod bura ma Homa Bay Peter Kaluma nomonji kendo rodhi gi moko kuom rawere. Tulo ma kamano omiyo jotend din e bwo mabul ma Pentecostal Voices of Kenya PVK chwalo pachgi ka giwacho ni ok en ranyisi makare moloyo to sani ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027. The chaos we witnessed is worrying, harbinger of the turmoil we are likely to plunge into in 2027 when the stakes will be higher. Sadly, this should not be the case, given the elect that elections are meant to be a substitute of violence and anarchy, and a means through which citizens in civilized democracies such as ours express themselves politically in a constructive manner. Nyok omorowa ka geche mag jotelo moko nyaka otel Panyako ka ji gore iwang'o geche iketho mwandu. Uneno kata gima nyo timre Kasipul, ng'ama jatelo kigoyo gogandane e mbele ji. Uneno gima nyo timre Mbere bende ka joma jotend piny gore nyaka gi yudhe adhong' godiochieng'. Kara piny Kenya wachomo kanye? Gikwedo tim mar tiyo gi rawere marach e nyayo tulo e kinde yiero ma ni luto ombulu en ratiro mar oganda duto kendo nyaka chiw thuolo ne ng'ato ka ng'ato siro jasiasa mohero. Ayo yudhewa, rowerewa matindo gin joma odhi e skul kendo gisomo. Ok onego ti kodgi e yo mitiyo godo kodgi no. Gibe ginyalo mana bedo jotelo. Omiyo ok onego miye siling 200, 500, onego wadgi, oketho ngima wadgi nono, to en owuon oromo chung' to rowerege mosiepege onego oromo gone kura. Omiyo wan jo kanisa wawacho kata ker mar piny sani wadwa ni owuog oko motegno kowacho ni gima nyo otimre no rach, kanisni owuog oko, migepe duto te me Kenya kowuog oko ka kwero gima nyo otimre no. Wadwa ni 2027 wabed gi peaceful election. Kuom mano, gijiwo rawere ni yor kelo lokruok ma gidwaro pacho ka en wuok oko kendo ndikruok kaka jolut ombulu. Chal mabiro miyogi thuolo ma yiero josiasa mawinjogi kendo manyalo tiyonegi kaluwore gi katiba ma piny Kenya. Yiero en ratich ng'ato ka ng'ato mar mondo oyier jatelo, to yiero onego bed en gir mor nikech wayiero joma kelonwa dongruok. Omiyo wan kaka kanisni wakwero gima nyo otimreno kendo wakwedo kendo ok omorowa, to wasewuok oko kaka jokanisni wadwa neno ni gimoro amora ma Kenya, Kenya en piny mohero kwe. Gimoro amora matimre otimre e yor kwe. Gichiwo siem mager ne josiasa bende matiyo gi rawere marach ka gidwaro mondo duol matayo yiero IEBC, duol mar NCIC kod tend arita pacho ka okaw okang' mager mar chik ne ng'ato ang'ata mitudo gi tulo manyonenore ka chung' od bura ma Malava, Kasipul kod Mbeere North. IEBC wadwa ni okaw okang' maduong' kaka chairman marwa osewacho ka ni ka ng'ato oyud e yo moro amora mok owinjore gi timbe mamono mok owinjore, ng'ano onego otweye, to moloyo duto te ok onego ochung' e kom moro amora kendo mar telo nikech wadhi nyayo kido marach e Kenya ka. Kenya irango gi pinje mang'eny e Afrika to gi piny mangima nikech Kenya en ranyisi mar demokrasia makare. Jotend din go bende dwaro ni jakom mar IEBC Erastus Ethekon oti machiegni gi tend arita mar keto okenge kendo timo ikruok makare ne yiero mabiro. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.